Tielo maradek mag tuke Sara Ruto no obagi alap ma Nairobi Primary odiochieng' ma kawuono. Tukegi noyuayo jotugo maromo 250 mane onyiso mich margi e tuke mopogore opogore ka omenda maromo $2.3 nochoki bang' tukegi rumo. Piem mag Sara Ruto noyuayo jotugo e kidienje mag adhula, handball, volleyball, netball, goyo abal kaachiel gi badminton. Tukegi bende noyuayo jotugo matindo kochakre higa mar 10 nyaka jomadongo. Tukegi bende noyuayo josir kaachiel gi anyuola ka geno maduong' en mar choko omenda e konyo nyithindo madhi skul to onge gi nyalo. Tenda Wema Initiative mane obago tukegi geto choko omenda maromo $3 higa ka higa. Nito nyathi moko yudo max 300 kadhi malo. Ento ngimane chopo kanye kobedo ni okonyal kata chopo e tiegruok mamalo. Mane momiyo nwabiro kanyachiel makoro wariwore kwagolo omenda mar siro nyithindo manyalo bedo ni okokalo maber lakini gin gi mijingo madhi mbele kod sombgi. The number of children we are supporting this year who are 50, but next year we want to double it because there were so many children we left out because the hunger for education in Kenya is big, and so we are doubling. The next year we double again. And it is always the needy child, but not so bright.